Wanyoni mondo wasungu serikali mamalo chu. Asayo wasayo. Bakina sai. Ne wadoza daga konge luoro. Okamano. Daga no tata mondi bwana wadonjo bro kalo. Ini koro tata mondi dongini wan kodi. Hey. Aya jala mulam wadonje hema. Waluangi rudangi barata golwenye nyasaye maduong. Yesu. Sama mari ni nyamujogi ya Yesu kingi. Yaba. Del manyamak luwati di nyasaye. Wada. Mak badi chokruang ni luwati ya rudwa. Dia mari kita kun yonani nyasaye. Yesu ini ngalachi kita ko. Kajo kidonje majeta ko. Dako ni maduong alor nyasaye. Dia mari menolor rudwa. Wadani punya lama duong. Kajing Yesu berrudwa.